Liet mar siasa medo kelo liet ne Senator ma Nairobi Edwin Sifuna mondo miola ndayanga chung mare kaka jalar kom tend piny e yiero maduong' mag 2027. Seche ma johera mage to medo sire lwedo kawacho ni en kod nyalo mar bero chumi kachiel kod kelo loch madware piny Kenya. Olose kinde romo mar manawasir kod kom governor ma kaunti ya Bungoma e kar chung'od bura ma Bumula. Jod bura ma Westlands Tim Wanyonyi wacho ni oganda ma Mulembe oikore mar siolo Sifuna e ng'wech mare malaro kom tend piny kolero ni Sifuna en jatelo mantie kod nyalo matelo ne piny Kenya. Wanyonyi omedo ni koyiere kaka gavana ma Bungoma obiro neno ni mwandu otigodo e yo makare mane oni jopiny oyudo konyruok kachiel kod dongruoge madwarore. Hizi health facilities ambayo tuko nazo, hii health facility wako Kimaiti. Mimi nikiingia county government, we shall make sure tume-elevate, imetoka level 3 tumeifikisha level 4, ili ikuwe hospitali ambayo itakuwa inatili na mambo ambayo itasaidia watu wa hapa. Sawa? Ne kamali zika kabema basi likubaliyo kamali ziko katambana. Hiyo mambo tutafanya, tutahakikisha itafanya kazi. Mimi nimekuja nataka kuomba mnipe nafasi niwafanyie kazi kama gavana wa Bungoma. Mtakubali kunipa kazi? Mtakubali kunipa kazi? Hebu nione kwa mikono kwa mpaka huko chini mpaka wapi. Asante sana. Ndio nitashika hapa chini. Haja kijana atembee huko nje atafute kura mahali pengine. Sisi tushikilie ngome yetu ya wapi? Etendon Buraman